Manyen. Bangdo Masiaya mochungne weche aluora. Chungo kambi mar Amlite mosebedo kakunyo mula e gweng' Maramba. Moko kuom jotije kambi no koro ko jatend migawo mar mwandu mikunyo Buolo Salim Vuria mondo mi odonjre wachno mar neno ni kambi no odok e chenro mage mapile. Kotenegi kod barako chieng' jotelogo oyuago rochruok arita e gwenge Maramba. Magi wacho ni obiro kaluwore kod onge mar tije kind rowere mane owito tijegi e kambino. Gidwani jatend migawo mar mwandu ma ikunyo Buolo Salim Vuria resgi maneno ni ngimagi ok omedo rochore kaluwore kod okang' mar chungo tije mag kambino. Giluwo ni ngimagi ne oyiengore e kambino kendo chunge tich dhi miyo chenro mathoth chung'. Awakwayo sirikal mamalo. Awakwayo minister mochung'ne kunyo Goldi. Awakwayo sirikal Masiaya. Ni ka giyie to giyawnwa tijni e yo mapiyo. E sama iyudo ni ochung Amlite ni, iyudo ni nitie kambe ma bende nie gweng' karkani, ma bende tiyo gi the same things mwatiyogo, bende ndiko ji. Gito koro gidhi nyime gi tich, to wan to iyudo ni sama ochungwa to chungwa gi gima onge gima wende wach ma ng'ato dimake ni kambi chung' nikech gima kama. Nyithindwa kod thagruok maduong' kabisa nikech nyithindo gi koro onge gima giyud kama gitiye. Emomiyo akwayo sirikal ni mondo koyie to yawnwa kambini mondo nyithindo yud konyruok, mondo kata an ayud konyruok. An onge ng'ama konya, kambini ema nyocha gedo kuome ni biro konya. Koro akwayo rengo, kourengo biro winja no rengo yie mondo yawnwa kambini mondo ti ine sirikal mwarango wang'e man Siaya ka. Kata mana MC marwa pok ochoke nyithindo moko yondike county kan itiyonwa, kata bunge pok wane okawo nyithindo karo kaka North Ramba kan odhi tich, to kambi manyondikonwa nyithindo wapok olori apoya. Omiyo an gi kwayo mar akwayo bunge marwa no ne giumiyo loro kambini.